Oyaore nyakwar magajuang kendo machiegni. Jangwen mamoko kendo yange ni nyowito ngimagi odiochieng' manyore kaunti ma Nyeri mabende koro kelo kwan mag ji duto ma ose yange ni nyonegi gi apisa mag obila odiochieng' manyore ng'anyo manyotimore e bombe mopogore opogore pacho ka ochopo ji 15. County Commissioner ma Nyeri ma Ronald Muiwawi ne owacho ni kuom ji ang'wen go, 2 nyo onegi e gweng' ma Karatina ka moko 2 to nyo oduogo onegi kata ochiel gi lisasi gi obila e gwenge mag Othaya mayudore kaunti ma Nyeri. Ka thoyo moko to nyo timore e gwenge mag kata kar dak Mangara kod Embakasi mayudore kaunti ma Nairobi, kar dak machielo ma Imali mayudore kaunti ma Mali kachiel kod Olkalau kod Molo e kaunti ma Nakuru. Kwa nyumbani kwangu nikiasha jiko incident, mtoto akapatwa na risasi ikagonga ukuta, then ikamrudi ikamgonga kwa shingo. Tumekimbia hospitalini, tumepata matibabu, na hiyo matibabu si bure, matibabu ni ya kulipa, na haukukuwa kwa maandamano. Risasi inakupata kwako kwa nyumba. Nimeshuhudia mambo isiyo mazuri sana, sababu maaskari wetu wamefanya kazi kiholela sana, wanarushia wananchi, hata wenye hawana, hawaibi, hawatishi watu, hawapigani, hawapori mali. Nimeona vibaya sana risasi kukuta mtoto kwa nyumba na ikampiga kwa shingo. Kama wanatumia risasi kiholela holela, tujue hii ni serikali ya aina gani.